Mombasa nyaka Ramogi. Koro wadonj e gwenge ma Kisumu ma bende nanyisi ni nitiere nyasi madhi e nyime. Nyakalondo mar Ramogi kawuono timo romo mar twak kod puonjo jodak kod jolupo e dho wath mar Ogal e rango yore mag rito alwora kanyakla kod bero yuto mag jolupo. Chenrono yuore kod jolendo mag Ramogi Radio kanyakla kod jokanyo mamoko mawuok e sekta mar jolupo to kod jolony bende. Wadwani watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mondo mi wane mathoth ahinya kotenore kod wach mar nyasini madhi nyime Ogal e kaunti ma Kisumu. Millicent, kopo ni iwinja gie sani, inyalo nyisowa ni nyasini puonjruok mage mosenenoe nyaka ne nyakalondo mar Ramogi donj kanyo kendo chako lalruok kod jopiny ma bende tiyo e sectors mopogore opogore, ginyalo bedo johala e dho wath kata jolupo bende ma moko bende timo lupo manya, timo pith mar rech manyasani ma itiyo kod ondhwaro.